Muranye kwa Ramogi, Ramana Ina, Kumkita Ramogi TV, Kagenari to kind like in Kurune Wang Site, Chindo Maramarang Welo, one Tirikadi Elizabeth Tieno Yarugan, Maruno Bedo, one Kakamikas, the one you kwa Islam. Basa koro Trevor Obija. Tingo panga nyakati dendo no bija taya nyakuwa rugo kocha pesa. Magi weche manyini mawano. Jaoda nyore ko to akunye pi. Koro sani giga bendo dhite. Wadi maraj. Wadi nyore ne kai sani sama koro wantiere ni. Pi koro medo remo ingo kata kanicha pi pongcho. Ola do jimia beach prangwene gwene nyakara wonyo katuo kod chue pachoka. Familia moro Kisumo yuago midhiero magikale yudo thieth ne nyithigi manigi tuo mar obwongo e sama lakteche dhi mbele kod ng'anyo. Na rais alisema ya kwamba we supposed to live within our means. Na ukiangalia takriban mawaziri pamoja hata na rais na makamo yake bila wakati ya Ogaje sama bagonyasi mare yote na kuwe kodachia Uganda. Ero mano kumkitira Ramogi TV kai koth mapek pod medo kel midire moko kuongwe kaka piny dolo no wandu Uganda bende kod medo keno kaka magendo magapaya pacho kendi miluongo ni Kenha olando ni apaya maduong' mar ya Nairobi kadhi Garissa manyo lor nyoro kaluwore gi koth mapek koro yawe. Maendi timore ka familia mar obila manowito ngimane e boma ma Nairobi kaendi bang' oula ywere to dwaro mondo piny owacho kas chenro mar manyo ringre wuodgino. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Midhiero pod okwako moko kuom gwenge ma pacho ka kaluwore gi koth mapek ma pod medo chwe e Thurka. Maloyo familia 20 kod johala ma Makutano, Mwea e kaunti ma Kirinyaga kwano lal bang' oula ywero mwandugi kaluwore gi koth mapek manochwe nyoro. Imeharibu manyumba, vyombo, mahio na wanyama, hata watoto wakashindwa na kusoma. Kwa upande wa ukulima hakuna chochote cha kukula, hata maji yote iko kwa mashamba. Kuna material zinafaa kuwa zinasonga hivi, nyanya tukiharvest kwanza tunaweka kwa barabara, tukimaliza shughuli zinabebwa na pikipiki, zinapelekwa mahali zinaweza accessika na gari. Na imechafua kila pahali. Watu hawana kwa kupitia, wengine manyumba yao yamebomoka, wengine michere yao imeharibika, watu wengine hata wameomba kwa kurara huko juu ya mvua. Giseo contractor Maneo Miorak margero paya maya Kenol kadhi marwa magiwachoni okno keto dundu machiko pia payano gino magiwachoni ema okelo negi midhiero makamano. Masamba hawezi elewa barabara na mchere yote imeharibika. Sisi tungeomba usaidizi wa serikali mtusaidie. Familia marobila Makamukunji David Kibet manowito ngimane boma Nairobi bang' oula ywere dwaro mondo mi piny owacho kas chenro mar manyo ringre wuodgi kanyaka sani ringre obila no pok oyudi. Kano wuod dalagi mantie kampi ya moto e kaunti ma Nakuru, men mare wacho ni kata obedo ni wuodgi pod olal, ng'eyo ni ne owito ngimane ka otemo reso ngima jomoko kelo negi kwe. Riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni kuom thuolo mar seche 24 mokalo, familia mar 980 dong' ma onge kunde jote counties manyeri, Tana River, Homa Bay, Machakos kod Narok, ka kunde timo ohala maromo 40 bende oula oketho Narok South, kendo puothe maromo eka 50 bende osekethore gwenge Makata Ngini kod Matungulu e kaunti ma Machakos. Apeni mohewa par bende oula ne osekethe counties ma Elgeyo Marakwet, Garissa, Tana River, Wajir, Nyeri, Isiolo kod kaunti ma Migori. Kenya Red Cross olando ne gibedo akichane kodno mar konyo e yo moramora gwenge ma pi koro mero. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Familia madirom 540 e gwenge moko 4 mayudore sublocation ma Kobala e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Ngimagi ni kama rach kaluwore gi pi oula masani koro oluoro utegi. Maendi timore kaluwore kod koth machwe e gwenge mopogore opogore ka mosemiyo aora Miriu opong' mobarore. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, moko kuom familia go osechako dar e miechgi.
Koth madhi nyime gi chwe kor gwenge mopogore pacho ka medo kelo midhiero ne jopiny ka wuod ma wang' chieng' ka chud bura makarachuonyo. Familia madero 540 pio ula sane loro utegi ma oketo diere kendo moko kuom gi dar kaweyo miechgi mar geng'o masira manyalo jukogi nikech nitie kata ute moko moserumbore piny. Gwenge masani pio ula okelo chandruok ne jopiny oting'o gweng' ma Konyango, Komenya, gweng' ma Kasirawa kod mano ma Kawuora Gendo. Kendo jopiny sani koro negi pek bang' aora miri upong' ma obaro gengnige. An gi chandruok, jaoda nyore kotho akunye pi, koro sani giga bende odhi te, nyithindo be an gi pi kama nyalo dho jote bende aonge go, kaka nyalo chiemo be aonge go. Une madang' ukonya, onge ng'ama nyalo konya to une mukonya. Ta akwayo sirkal, wuoge uru oko mondo ung'iwa, wadhi marach, wadhi hinyore nikech sani sama koro wantiere ni, pi koro medore moingo kata kaka nyocha pi pong' chon, ma kata utewa ma wan, kata kuonde ma wan godo ling'ore mana kadhi piny. Gwenge 4 gosebedo kod peke masira mar oula ma monjogi higa ka higa kendo gisebedo ka gidare miechgi ka sani giywak ni pi ma omonjogi opong' mokalo tong' ka bende gin kod luoro ewi monje mag repe ma sani koro olore e gwengego. Pigni ohinyowa kabisa kendo raha odwa nego nyithinda dala saa 11:30 okinyi ma kawuono repe 2 kendo waseneno matek higni te. Higa mokalo cha dak e kanisa ka higa 2 gi dweche 6 kendo sani kana chaka songo matin kendo pi chako donjo. Koro pi medo mana pong' kawuono medore molo kaka nyopong' nyoro. Ka bende gin kod luoro ni tuoche mikelo kod pige ma ochido nyalo monjogi poni migepe ma opogore mag piny owacho koresogi. Ka sirkal mamalo gima piny oriwore to gikonyo mondo ayud lasting solution kech sani dhok obedo dhok nigi problem, gweno tho, jamni to gi dhano. Puothe ma chopur oseluokore kendo waneno ka kech dhi bedo maduong' in the next some few days. Higa ka higa ok en gima ber mondo wasikwa go kony higa ka higa. To tuoche mantiere kaka sani pi medo pong', waneno ka malaria dhi bet mang'eny to gi weche mag suna dhi bet. Jalup ruoth ma Kobala sub location Jojo Buru wacho ni aora miri medo pong' kendo pi medo muomore ka donjo e miere kane okwayo jopiny ma kono mondo daro dhi e skunde kod kanise manitie alworano mar konyo geng'o masira minyalo kel kod pi mapong' kendo muomore. Ka river miri opong' to river miri wuok oko to dhi e miere kaka Konyango, Komenya, Kawuora Gendo gi Kasirawa gi donjo families mobed affected in families 540 households mobed affected. Migao mochung'ne futo mar kor lwasi oseng'isowa ni pigni kodhi nyalo chwe nyaka sometimes next week. Koro watemo wacho ne jowa modak e villages mwakwanogo wabed akicha kendo wadar wadhi e grounds mamalo. Wan gi skunde machiegni, primary school, wan gi Osodo secondary school, wan gi kanisni mochiyo kodwa machiegni, PAG Church, wan gi Nyando SDA, wan gi Osodo Main SDA. Magi kuonde ma jowanya yude konyruok ka ok warito ni mondo pi omedre. Ang'eyo ni wan gi mwandu e ute okumbe wadake, to gima biro mokwongo en ngima mabiro mokwongo. Koro kik wang'e ni mwandu wa ni ot. Wakwawo migepe ma ochung'ne chenro machalo kama molo to sirkal mamalo, national government marwa, county government gi partners mopogore kaka Red Cross gi migepe mamoko mondo kamin mondo kony ochung' kodwa. Gwenge ma Kobala ka endi okeno wendo kalore kod wach masira mag oula mathoro daro ji higa ka higa. Sani endi mire buora pi oseluro kendo keto diere ka jopiny masani kodak e gwenge ma kamagi kwayo mondo odar kendo dhi kuonde go eko magi nyalo resore mondo kik gibed kod midhiero minyalo kel kod pi mapong' kendo muomore kalore kod koth madhi nyime kod chwe kod gwenge ma pacho ka. Alia Beach, Ogi TV. Look manager mochung'ne wuoth ka en engineer Irino Good wacho ni apedha magitimo burko dinde kama sima paya odok chien. Machielo jatimigawo mochung'ne Murkomen wacho ni migawo no sendiko e tich oganda 228 mawuok e gwenge 38 e komiti mar wuoth mondo konye e chwalo arita e apaya. Sharon Ong'awa gi ler mar en apedha mosebedo kadhi nyime e kor gwenge ma pacho kae.
Apedha makamano itimo gi duol mar NTSA kaachiel gi bad migawo mar obila. Jalup maneja mochung' ne wuoth ka duol mar NTSA Engineer Irene Ogutu wacho ni apedha magitimo ni nyamburko biro dhi mbele nyaka masiche mag apaya odog chien. And one of the things that we look at if it's a public service vehicle or a heavy commercial vehicle or any other vehicle, is it roadworthy? For the PSVs, the law requires that they have the speed limiters that are transmitting data. Moko kuom jowuoth omor gi apedha makamano. Kata bed ni jowuoth mamoko osebedo ka bodhore ka giwacho ni apedha makamago itimo kuom thuolo malach. We have witnessed a lot of accidents, especially at this rainy season. It's only when the government realized that there is problem when a lot of accidents happened. But they cannot come in for 2-3 days and they go. Nimekuja hapa kuanzia saa 3:30. Tumekaa hapa, no public toilet, no duka karibu ya kununua hata maji. People are picking, running number plate, removing number plates, going, coming back, giving others. We don't know the procedure they are using. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen wacho ni nyaka sani migawo no osendike tich oganda 228 e kaunti 38 mabiro konyo e chwalo arita e apaya ma pacho kae. 2 weeks ago we appointed 228 individuals to join the county transport and safety committee to drive enforcement in 38 counties. Appointment to the remaining 9 counties will be done in the coming days. Ogai marobila Jafet Koome bendo nyiso jopiny mondo bed motang' e ndara e kindeni makoth chwe. Na tumeelezwa na wenye wataalamu ambao wanahusika na yale yanaendelea, mambo ya mvua, mambo ya anga, wametueleza hii mvua itakuwa nzito. Tujiadhari tukiwa kwa barabara. Komachielo, riwruok mar kuonde tiegruok mag derepe Kenya Driving Schools Association to wacho ni pek ma jo-Kenya ni godo sani osekelo achiedhnade gi ich wang' machwe miyo masira mathoth timore e apaya. Bende gikwayo obila mondo bed jo adiera kendo tim maonge mibadhi e chenro mar pimo joriembo kapo ni girimbo nyamburko ka gimer. Many long distance drivers today in both the public and the private sector partake in alcohol and stimulation drugs. This is because they are paid wages based on the trips they make. The idea of alcohol on our roads is very good if well used. Unlike today, when it's only used to extort money in our estates. At the same time, most of our boda riders do not undergo any driver training. Some people are getting driving licenses without undergoing any training. The common mwananchi is frustrated and has adopted a very careless attitude. Magi duto timore e kinde ma medruok mag masiche osebedo ka neno ka kinde thuolo mar juma achiel oganda ma pacho ka moheo 20 oselalo ngimagi e masira mag apaya. Sharon Ongao, Ramogi TV. Kwa kanyo ni thoth jodolo mag din jo-Islam manotele nyasi mag Eid odiochieng' ma kawuono okwayo piny owacho mondo twag kod lakteche matieko ng'anyo margi makoro odonje odiochieng' mar 28. Riwruok mar jolony e weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya bende koni gichung' motegno kod lakteche ng'anyo madhi nyime pacho kae. To kata kamano, jakom mar duol marango osara mar jotij piny owacho Len Mengich to lero ni osara ma lakteche dwaro ok nyalre. Judith Omondi nigi ler mar wachne. Wach mar ng'anyo mar lakteche pod medo nyayo twak e pacho ka. E kinde nyasi mar Eid manobak kod oganda mag din Islam e pacho ka, thoth jodolo kwayo piny owacho mondo bed gi twak makelo winjruok e kindgi kod lakteche. Kwayo sirikal mar mondo ging'iye dakteche mogomogi gi wang' maber, nikech wang'eyo maber ni ngima mar dhano ni e lwet Nyasaye. To king'iyo be maber iyudo ka kendo kalo kuom dakteche mar mondo jano oyud ngima maber. Wachandore. Kila kitu ni sikizano, kila kitu ni mdomo. Tukisikizana ni mzuri. Daktari pia wapewa kitu kidogo, waendelea na kazi yao. Jodolo gikoni thoth jo Kenya onge nyalo mar chulo ute thieth mag ji giwegi, kendo gi masiche mag apaya matimore pacho ka, piny nyalo bedo matek poni lakteche ok odokie tich. Joma nigi pesa ok nyal winjo pekni nikech gin gidhi e private hospitals kendo giyudo matibabu kaka dwarore. But jowa ma chuto gin piny
mategemea serikali mar county, serikali mar national government winjo matek kabisa. Akwaya Waislamu kawuono wuoge uruoko mondo wuothe osuptende une kaka jichandore mondo waket lamo together mondo serikali owinji wak mar madakteche odonje tich. Ng'anyo mar lakteche ni odiochieng' mar 28 ka riwruoge mamoko singo riwore ng'anyo no juma manyien. Bende riwruok mar jolony weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya okoni gichung' motegno kod lakteche ng'anyo madhi nyime. E oboke ma ochiw kod jakom mar riwruogno Dr. Louis Mashogu, gikoni nyaka piny owacho ketie tim ndiko lakteche mag interns chopo kare winjruok mane ochuoye kogno e higa mar 2017 alwora makare mar tich ne jochiw thieth kaachiel gi neno ni jopiny oyudo thieth makare. Ma biro e kinde ma jakom mar duol ma ochung' ne osara mag jotije piny owacho to nyono piny ni osara ma lakteche dwaro nok nyalre. 206,000 is actually the entry point. That is the pay of a doctor who has actually completed their internship per se. So it's then saying the fact that it happened in the past does not make it right. It is there for us to look at the constitution and say we are bound to look at affordability, fiscal sustainability. Juma manyien ng'anyo no biro bedo ma oriwo riwruoge ma ohewa bich mag thieth kendo biro bedo diriyo e juma e boma ma Nairobi. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom familia manitiere kod jotuo mawinjore one laktar kinde ka kinde yango kaka sani koro gikale pek kod midhiero kaluwore kod ng'anyo mag lakteche mosebedo ka dhi nyime pacho kae. Kaka Millicent Dhiambo leronwa, familia no kwayo sirikal mondo ne kaka nyalo winjore gi lakteche mondo gidog e tich. E kardak ma migosi e boma ma Kisumu, waromo gi Judith Momanyi, miyo manigi nyithindo 3, 2 kuom nyithindego ni kod tuo mar obwongo miluongo gi dholiech ni cerebral palsy. Judith leronwa, midhiero masani ng'anyo lakteche omiyo gikaloe kaka jonyuol mani kod jotuo kaka nyithindego mowinjore one laktar kinde ka kinde. Right now tuwezienda hospitali. Unapata watoto wetu wako na infections za vifua. At times unafaa wapeleke kwa hospitali waende waone ma specialist at least waangaliwe. Unapata like madaktari wako on strike. Sasa ni 3 months down the line and it's so tough on us. Oyango ni nyocha nyathini achiel nowinjore otimna yeng'o kata kamano mano koro ok nyal dhi nyime nikech ng'anyo mar lakteche gino mamedo kelo rem e ngima nyathineno. So like Melvin has a hip injury. She need to go for surgery, but right now attend a surgery because sasa hivi madaktari wako on strike. Uta manage na mtoto because they need to go for that therapy every now and then. There is a position that anaweza kaa na side moja ya right. So unapata like amecross mguu yake ndio asikalie hiyo side. Akikalia anasikia uchungu. Ewi mano oko ni chuno gi nyaka koro giter nyithindo mondo yud thieth e osiptende ji giwegi sama tuo biro marach. Mamiyo bende gitiyo gi omenda modhuro kendo seche ma gikoso omenda to ginyal chopo mondo nyithindo yud thieth kako winjore. Like my daughter, the last week, she had an attack. She had a convulsion. So I had to take her to hospital. Na ilikuwa ni usiku. Ilibidi nimkimbishe hospitali because madaktari walikuwa on strike. Me, I normally take them by the Russia. So ilibidi nitafute a private hospital, nimkimbishe, aenda atibiwe. Maximum nilikuwa natumia around 1,000 bob. Ukiona unaenda private, per child, per session, unatumia around 1,500. So that's 3,000. Chukua Uber, that's an extra almost 1,000 tena. So it's equal high kwetu. Like I have to have 4,000 and above so that they can be treated. Almost a month size jawapeleka for therapy. Yeah, because of those financial crisis and everything. Okwayo sirikal mondo ket winjruok gi lakteche odoge tich mondo nyithinde oyud thieth kaka dwarore. May just tell the president to just like please to understand we are passing through hell out here. Our kids are suffering and we are suffering too because you get like you don't have jobs. We have to be caregivers for to these kids because they really need us. Tunapitia, by the way, these kids are expensive. Do you know they are on diapers 24/7? They are on special meals. They need medications. Kuna hizi madawa za convulsions pia unanunua. They are having chest infections every now and then. So, like, we need those doctors back. Magiti more seche ma jatend piny William Ruto
To kane loso ewi ng'anyo mar lakteche, noko ni onge omenda ma ibiro medne lakteche e seche ma lakteche to ramoni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka winj dwachgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa kanyo ni oganda jo Islam e pacho ka mangima ne kawuono chokore kuonde mopogore ne alam mar Eid al-Fitr ka giyango gik mar ndalo 30 mag tweyo midendo ni Ramadan. Weche mag arita, ng'anyo mag lakteche kaachiel kod kelo oganda jo Kenya kanyakla gin mana moko kuom ote manochiw gi jotelo kaachiel kod jogo manoyuore nyasi mag alam. Jafwambo marwa George Aoko miwa ler mar wachni. Alam mar Eid al-Fitr ne obagi kuonde mopogore e kaunti ma Mombasa, kuma oganda jo Islam ne jochokore nyasi no mar yango giko ndalo 30 mag tweyo mar Ramadan. Chief Kadhi Abdul Halim Athman ne otelo ne alam no e alap mar Nadengala, kuma ne ojiwo oganda jo Islam mondo mi chunygi kik tho kata obedo ne ngima oridore ne oganda mathoth. Weche mag rochruok mag arita ne bende otwagie, kuma jonyuol ne ojiwo mondo mi obed machiegni kod nyithindgi mar garogi gi timbe njore. Jana peke yake tumeshika watu 23. Wengine ni watoto wadogo mwaka 17, mwaka 16 ambao wamejihusisha kwa mambo ya crime. Ningesema tu ya kwamba tutaendelea kufanya hiyo operation, extend hiyo operation mpaka Likoni, mpaka Jomvu, tuweze kuwatoa hao vijana wadogo ambao wanasumbua watu. Watoto wakiwa katika muda wa shule, hizi juvenile crime zote ziko very low. Wakati tu shule zimefungwa ndio napata juvenile crime sasa zinaanza kuongezeka. E alap ma Umukulthum ma bende ne obagi alam mar Eid, jotelo mopogore ne oloso e wach ng'anyo mar laktache, gino mamedo kelo midhiero ne jotuo to chutho maonge kod nyalo. For me, there cannot be any other meaningful discussion that should be undertaken at this point, but rather resolve the issues of the doctors first of all, because some of us have the comfort of being able to go to private hospitals. Millions and millions of Kenyans, they have no voice, they cannot speak, you cannot hear them. Sisi tunasherehekea siku ya leo, lakini bado roho zetu zinatuuma kwa wale ambao wanapoteza maisha yao na wale ambao wanapata maajali pia wanapoteza maisha yao, bado roho zinatuuma zaidi. Kwa hiyo serikali tunaomba na viongozi wote kwa jumla tushirikiane kuhakikisha kwamba madaktari wamerudi hospitali. Isechagogogo, ohala ne ochacho e chich jamni makikoani kuma jonyiewo ne kata kamano ywago nengo mong'aore. Mwaka huu mbuzi bei yake ni kama zimepanda juu kwa vile gharama maisha pia imepanda juu. So last year ni kama ilikuwa ni around minimum waweza pata 6k. Sasa hii ni around 8k mpaka to 13, 14, 15k. To e kaunti manandi, jodolo ne opako kang' mane piny owacho kao mar wito kuchande wach goyo kogno jogo ma ichan chiwnegi opande chakre tarik 1 dwe mar 5 higani. Tunashukuru sana Bwana Rais kwa kuondoa hiyo vetting. Tunaomba implementation. Sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Hii iwe implemented ili Waislamu tupate equal chances kama Wakenya wengine. Magi timore ka jo Islam ma Kisumu to ne omedo jiwo oganda jo Kenya mondo mi onyama na kwe, kendo jiwo oganda jo Islam duto mondo mi jowuoth kanyakla. Ni furaha kwetu sisi sote kama Waislamu wa Kisumu ya kwamba leo hii mara ya kwanza duniani nzima Waislamu wote wameswali swala ya Eid siku moja. Ni furaha kubwa sana. Mara kwa mara huwa tumekuwa na tofauti kidogo, mara wengine wanaswali leo, wengine wanaswali kesho, mambo kama haya. Bang' oganda jo Islam teko yanga nyasi mar tweyo mar ndalo 30, kwayo margi en ni koro gimed bedo kanyakla kendo gimed luwo chike mabiro miyo gigerore kaka oganda. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jotelo mopogore noriwo jo Islam lwedo e chwalo ote mag hawi maber e kinde nyasi mag Eid. Otegi ne oor kokalo e mbui mag oganda kaka Facebook gi X. Jatend piny Kenya nopuoyo jo Islam kuom tweyo ndalo 30 kendo jiwo gi mondo ginyaa kwe, achiel kod hera e kind oganda. E kindego kokalo e mbui mar Facebook, jotend migepe Musalia Mudavadi nokwayo kwe kod dak makare ne jo Islam kodhialo nyasi mar Eid. Komachielo, Speaker mar od bura Moses Wetangula nooro ote mare mar hawi maber ne jo Islam duto e piny mangima. Jaod bura ma Embakasi East, Babu Owino, korka kore to nokwayo oganda jo Islam mondo tigi thuolo no mondo gibedie machiegni gi anyuolagi.
Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga korka kore to nokwayo hayo maber ne jo-Islam modak e kaunti ma Homa Bay ka owacho ni gidagi kwe kod mor kaka oganda achiel. Jagoro maduong' mar UN Antonio Guterres korka kore to nowacho ni e nyasi ma kawuono no mar Eid mantiere pinje moko ma ok ni noneno maber kaluwore gi lwenje mokwako pinjego, kendo kwayo kwe ne oganda jo-Islam duto manie piny mangima. Bas wadhi yue moro machuok dugo to podon weche manyien mobro kelo iri kata 2:6:00 nane kowuoro ote uka endi achiel ma endi Ramogi TV and Pastor Mondi otiche mar gemo nyinyore Mosna Apostle Morris Wood owuor gi Olo Oyande. Wacho ni gima sirikal timo nok ber. Dhano tho kendo onego giwuo gi lakteche mondo doge tich. Mano Pastor Mondi otiche mar gemo nyinyore. Ramogi ma endi Ochuka Derrick Ochieng kawuok Chemelil Gul Village. Akwayo kanisa magwa mondo lemne Kenya. Wan kama tek. Kanisa onego beni lemon alamo no kende ema bro konyo bikondo bro konyo jo Kenya. Erokamano ahinya. Trevor ma endi Ochuka Derrick mane somo sani Ramogi TV Pastor Mondi bende asesomo mare. Wadhi yuyo kodugo to wan geche manyien mabro kelo irika. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Skiza chapa, ushinde. Beatrice Square U Otuya. Elfu hamsini ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni na wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakunyoko chai, leko mkate, wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni gift hapa yako mabeni. Nimeshukuru sana. Nilichagua Sikiza Tune *487 *3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Skiza chapa, ushinde. Beni sa paradier kuma jogo dhi dak e chakre sani. Afua inye nikech nawinjo gik ma ini wacho. Anan gi kwecho nikech nang'eni nyathino dak kama ber ten gi kwe. To sani chunya bo chandre sa kacha nikech ok abing'eyo kuma nyathino dake. Iwinja? Ng'ama mi thuolo mar koko malicha odakae. Wow, wonderful. Iwacho ni mayodi. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Chaguo smarter with Airtel. As we continuously expand our network, enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Morwako kendo e chenro mar Rangichwelo odhiane gi weche mag siasa koro ne jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori dwaro mondo tend ODM oketo kenge makare mar neno ni yiero mar duond burano e kor gwenge machakore tarik 27 mar dweni otime yo makare kendo maonge koko. George Juma miwaler. Bura mar ODM oselando chakruok mar yiero ma jotend burani kawo chakre tarik 27 mar dwe mar ang'wen mar higani e kaunti ma Migori. Kajedo kaachiel kod Wajir, yiero ni dhi timore tarik 29 mar dwe mar ang'wen mar higani. Yiero ma kama kinde mokalo osetudi kod koko. Kata kamano, tend ODM oselero ni wang' gi keto kenge mabeyo mane yiero ni koro bedo mano mantie kod kwe kende yo makare. We have no doubt that we have put in place adequate systems and mechanisms to conduct free,
transparent, fair, and credible elections that will satisfy all party members. Kwayo the concerned leaders mag party madhitimo yiero ni Migori ka. Number 1, wadwaro kwe. Wan kaka jopiny on our side waketo kwe nikech we believe ni yiero dhi bedo mana gi members mag party, ok any other person. Omiyo ka ng'ato ok believe ni members mag party nyalo gore kigin nikech gi jok mong'eyo chike mag party mag kwe. To ka ng'ato nitie manyalo donje madwa kelo koko to mano to wadagi. Seche ma jokanyo mag ODM kaunti ma Migori to yiero kod liyo jokanyo ma bunge la wananchi e kaunti ma Migori ka otele ko jakom margi Charles Osewe dwaro mondo kotend ODM koro ket lai makare man yiero ni otim makare. Ikruok nitiere maber kabisa kendo an gadiera ni kaka ne Central Committee obedo Nairobi nitiere gik mang'eny manoketi kata mana weche mag security kata mana weche mag demokrasia. Oyiene ng'ata mar register kendo kidwaro kom moro to yieni mondo apply. To koponi okalo kaka okalo no ibiro kawe kamano nikech we are very prepared for the ODM grassroots elections which are starting on the 27th of this month. On this first leg or in this first phase of elections, we shall basically be dealing with elections at the polling station level. The other higher levels shall be dealt with much later once the party makes the proper announcements. Speaker mar bunge la wananchi e kaunti ma Migori Ken Ongaga wacho ni gidwaro mondo mana jogo ma osbedo ka ochung' motegno kod duond burani emomi thuolo mar telo ni duond burani e leo mopogore opogore. Wan gi chama mar UDA ma bende section of jo Migori moko bende okawe ringo kode iye ka, to wan dala ka be wang'eyo ni wajo ODM. Koro wakwayo ni the election mabiro ni the leadership mar ODM utem umiwa jotelo maloyol manyalo rito nwa chama kendo miyo uti gi rieko matut ma iye kabisa, kik umiwa joma mols ma kusemiyo gi office to kiny wawinjo ni giweyo chama giringo gidai gi other parties kucho. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori wacho ni mokuom jogo mane omi thuolo mar telo ni duond burani e kinde mokalo osendhogo duond burani. Kwayo kaka jopati ni wabed pamoja kwa ng'eni tarik 29 wabiro timo yiero kendo yiero no biro bedo yiero maber, to gima biro wuok e yiero no wakawe kaka jopati nikech mane kaka wajopati wapare. Jotend ODM e kaunti ma Migori koro konjo kanyo mag ODM e kaunti ma Migori mondo bi owuog oko kendo yie jotelogo ma otegno manyalo tayo duond burani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ng'wech mar yiero jakom manyien mar AUC okawo kore bang' piny Djibouti chwalo nying jachung' margi chieng' tich ariyo jumani. E ote mane ochwal ne riwruok mar pinje Afrika, piny Djibouti ne ogwelo jatend migawo margi mar weche maoko Mohamud Ali Yusuf. Maendi koro keto kwan ji mageto kom Musa Faki e yiero mar dwe mar ariyo higa manyien nyaka ji 3 bang' Raila Odinga kod Fauzia Adam mar Somalia. Bende okang' mar Djibouti ni dhi thiro dwaro mar Raila yudo kom mar AUC koso. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino kolono wachni matut. Dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar bedo jakom manyien mar riwruog pinje mag Afrika AUC ne oyudo buok machielo bang' piny Djibouti chwalo jachung' margi. E ote mane ochwal ne kuku maduong' mar riwruog pinje mag Afrika, piny Djibouti ne ogwelo jatend migawo margi mochung' ne weche ma oko Mohamud Ali Yusuf mar dhi e ng'wech mar kawo kar jakom mawuok e tich Musa Faki. Lendo makamano koro chwalo kwan jogo magawo kom mar AUC mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe nyaka ji 3. Ogai mar Azimio Raila Odinga ema ne okwongo donjo e ng'wech makamano bang' romo kod jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo e kor dwe mar 2 higani e boma ma Nairobi. Geno ne ntiere ni Afrika ma ugwe ne dhi chwalo jachung' achiel kende, kata kamano geno makamano ne olwar e Luanda bang' piny Somalia bende golo jachung' margi Fazia Adam jumbe 2 kende bang' Raila Odinga lando dwaro mare. Profesa Peter Wanyande, japuonj machon mar weche mag telo kod siasa e mbalariany ma Nairobi, wacho ni donjo mar Djibouti e ng'wech mar AUC ok dhi rocho thuolo mar Raila Odinga yudo kom makamano. An gima neno en ni ma piem kendo ber ni keche kakoro
Raila okaw gini to bro jinge nikech koro okokadha ka wanyal hodio. Anaparo ni okonego jo Kenya obed gi luoro moro ne Djibouti ochung. As I keep saying, and competitive. Competition nyaka bedie gi jok ma laro gimoro. Obedo ng'ato achiel ok ber ahinya. Paro mar Profesa Wanyande bende oser lwedo kod moko kuom jopiny. Ana onge kod gi wasiwa jalo bobia bi res be ka ji ng'enye bende ka ne res mang'eny to ka in kendi res to ok iwinj ka gino ne gendado. Omiyo jogo meda okow Raila wuo. Kaka Raila ng'amoero demokrasia ok na ber mondo dhi kende Nyaliodia no chalo ka giminego demokrasia kata itamo jomoko mondo kik ogol wigi. To mano gima Raila ohero gik miyiere, ohero gik miloche. Adwa ni Djibouti chande kata na jok mochung' kode chande. Oyombe. Neno wagone kura nikech mimondo tete yanwa. To en osewuok no oringo bo wewa kanyithi kiye. Koro dhi kucha. Koro owewa nadi. Okang' mar Djibouti kod Somalia chwalo jachung' margi e kom mar AUC ne okelo luoro ni dwaro mar Raila Odinga nyalo yudo badho maket gi mago mane Amina Mohamed oyudo e yiero mar 2018 bang' pinje 5 malibamba mag Kenya ne rem lutone ombulu. Profesa Wanyande to neno wach makamano kod angolo mopogore. Aparo ni gima timore monego wang'e en ni mokwongo Raila kod Amina gin ji mopogore, gin personalities mopogore. Koro ji moko ne nyalo weyo gocho ni Kenya kata na Amina nikech na Amina ema Kenya ochungo. To koro ka Kenya ochungo Raila Molo Odinga, to koro pinjego bende nyaka koro nyalo bedo gi paro mopogore gi mane gin go ndalo cha. Kata bed mana ni koro sani jo Djibouti, jo Somalia bende koro nochungo ng'atgi. Paro moko bende ne obetie ni yiero mar jakom mar AUC nyalo dhi kawo kido mar piem e kind pinje mag Jo-Kristo kod mago mag Jo-Islam. En gima ok wanyal ignore nyaka ji bende ng'iye. Koro ka wawinjore ni mondo otim kamano to ngeche ni candidate marwa ma Kenya ni nyaka koro ng'in to pinje mag Islam mage mwanyalo makorego to pinje mag Christian mage mwanyalo makorego. Nikech bende nyaka wang'e ni Muslims te ok winjre, just like Christians te be samoro ok winjre, especially e weche mag siasa kaka koro mwagoye mbakani. To en gima nyalo timore. Koro gima Raila kata Kenya nyalo timo nikech Raila is a Kenyan candidate. En mondo neno makore gi jo Islam go ben. Profesa Wanyande lero ni jal magombo kawo koma kamano nyaka mak osiep motegno kod jotelo mag pinje mag Afrika man kod mbi malach kaachiel gi pinje mosedongore kaka piny Amerika. En adieri ni gima kama ni kod gimiluongo ni global interest bende nikech Africa is part of the globe. Koro pinje maoko kaka France, kaka America, kaka mana Britain, Germany, gibende gin kod an interest ni ng'ama dhi bedo chairman ni mar African Union Commission ni. En ng'ama nyalo tiyo kodgi koso kochopo ng'ama kochopo kanyo to bro chando gi interest magi Africa ka. Koro mane momiyo Kenya bende nyaka wuog oko ma campaign, especially kod jogo ma pinje ma America go eko, Britain go eko, mondo ging'e ni Kenya biro tiyo kodgi maber. Yiero mar jakom AUC itimo kod jotend pinje mag Afrika kendo jaloch nyaka yud 2/3 mar ombulu duto 54. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyaki ing'ini en kodhi mapok obudho ahinya. Tigi maluongo ni viability. Viability mar kodhi dok ga chien kaluwore kaka kodhi osebedo mang'eny. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai.
Belo Number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mara ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ingwa Ramogi rokamana ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. Mane ka mwawe chenro marwa mar ang'ich welo, anto nyinge en Trevor Umbija, janding'o panga jonyakach Deno Umbija Taya nyakwar guok kocha pesa. Mak mana nitie gima wachiko. Nyakwar Ramogi bende nyalo paro jal moro mane odunyo miel e mbui kendo weyo ka oganda goyo mbaka ne miwuoro. Jalno nyadi mathoth othoro yudore e nyasi mag siasa, kuonde lemo kod bombe manigi nyasi. Mogik ni tipo mare ne olandore mbui mar TikTok, Facebook, YouTube kochamo danje swaya. Mana kaka Walter Nyambaga lero, jalno iluongo ni Oscar wuon nyasi kendo mae sigande. Bang' tipo mage kwako mbui kendo weyo ka johera mag TikTok, wang' buk kata Facebook kanyakla kod YouTube ne buonjo kaluwore kod kaka ne oyuomo miel kendo umbe medo nya e pinje. Ang'wan owuoth kendo gari ochomo Siaka Baba manyo thurgi Oscar. Wuoth rabora kendo medo kod ndiga alwenyo nyatiende ariyo man kod pom kendo amolo godo nyaka gweng' ma welo mayudore kar chung' od bura ma Lego Usonga kendo ka ema yude Oscar. Mbaka chakore kendo wapenjo Oscar gimomiyo idende ni wuon nyasi. Anjalno mo ero miyo jimor kendo nanwang'e muma kana luo kani puonja ngeche adier gino nwang're e buk ma iluongo no Ecclesiasticus matiende ni wuon nyasi. En gima notimre ka Yesu ne ochopo higa 12 kane min gi oluonge e siwina manen nyasi. Wuon nyasi ero kelo miel ka dhuolore, to en ang'o momiyo miel more? Gima mora gi Katolik gin gi wer maluwo gimiluongo ni kendo gi ngere ni syllabus, yani dhi kaka dhi en mpangilio. An jalo mohero miel, in fact katigo Naruto, katigo nan mana nyatiti, katigo na mno hangla, katigo mana lewin tamiel. Ega mar 1993 Oscar ne onyuol kendo chako skul mare primary ma Welo kendo chopo Kisumu Boys. Bang'e ne oduogo Nuoyo skul kaluwore kod onge mar pesa e skul ma Aduro Primary School
kama ne ochako rienye kendo yudo maksi 338. Atemo dhi skul miluongo na Welo Primary School machiegni na gi Pantaleon ka. Then abira Welo. Koro ka okanyo tatemo matek to maksi na ne kochopo. Manadwaro na okai the 278. That was I was index 12. But mama na keep push her on. Koro adhi Kisumu tatemo baro Mogeri Komondi but nadaki waya Kanen Railways. Kanetiyo municipality by then now is now county government. Baduogo bangiso dim saya bear wa dog. Bado Kanduro banwango now 338. Na medo matin bulunga iskunde ma wangwen ulunga Ukwala, ulunga Yala, ulunga Barding. Oscar wacho ni ngima mare ne ochako bedo matek kendo gino ne chone mondo koro chako dhi odak kod wai mare. Koro adhi Kisumu tatemo baro Mogeri Komondi but nadaki waya Kanen Railways. Kanetiyo municipality by then now is now county government. E kinde mbaka kod Oscar mayo moro thinyore kendo ikuodhona ni mano e mama Oscar. Mama Mary Akinyi miyowa kaka Oscar ne ochako timbene mag moro wang'. Warado kod min Oscar. Wapenjo moro kama seche moko penjo mamiyumo. Be ning'eyo ni Oscar ni chieng' moro nobed ng'at ma moro ji? Nang'eyo kana nyuole no heroga miel. To notuge ich koso. Abana kana senyuole. Koro kane pod otin to ka ng'ato wacho gimoro to nuoyo. Bang' ka koro dhi skul tachako neno ka oting'o lewni ariyo. Oting'o vesti to gi uniform no. Koro chieng' mapom na komiel e ginene Group Africa ka nobiro Siaka ka pod otino ja class 3. E sama ji kelo report ni yawa Oscar ni cha kawuono moro ji kama norengo ni nitiere kod gigo siasa ikawo wach ni nade? Chon wachno ne chwanya lakini naparo kaka ne en. Koro nawacho ga ni mano kite mano gine mane Nyasaye ochwe godo. Koro samo ne agora kode samo bende oringo lala oweya kanyo kapuno nendo ka yose wang'e to kokolo kudho ohero mne gig mor go kata sambore to omielnwa otimo gige go. Wach mane wuon nyasi ni Oscar wuon nyasi nyingni noyudo kanye? Nyingi no takia kama noyuda papa kaji kata ka polisi mawuotho to wacho ni wuon nyasi min nyasi. Osiepe mag Oscar wacho ni josiasa tiyo kod Oscar to gimiye gino manyalo miye yuto kata manyalo loko ngimane. Apa ne gimomiyo josiasa tiyo kode kicho pull the crowd. Ngene ji kosechako neno mienda nego kosechako neno kako loso ji sudo machiegni. Oscar en ng'ato ma kotigi talento no maber to nyalo nwang'o konyruok. So kaka sirikal ngene ji kabila gine flash break remo manyien to platform gi onge go. Nikech ji mang'eny osetiyo kod michne no mokonyo giwegi magikonyo go kata piny be. Yes, like kaka Eric Omondi gini gin comedian to ne gichako mana kama. Koro my brother enena ni ng'amose mako lwete maber ema onge. Kilomita achiel kowuok Awelo Primary School wachope kanisa mar St. Palion Catholic kendo ka ema Oscar kono wanyo jabire mar yudo wende mag Catholic. Kaka mbaka ne medo dhi nyime e winji mar oganda, nyamrero moro mar gweng' ne othinyore kendo wacho nwa kido ma Oscar osebedo ka nyise kor gweng'. Oscar en ng'ama nyuol ka wiye ne sharp. En ni gima ng'eyo ng'ama ber pile ji kawo ga ni en ng'at moro ma but kaka ng'eye ni Oscar osebedo ka en ochal ngas moro ma jomoko chako go but ka gisechopo loka kaka iwacho cha tiweye kanyo to akwayo kuom ng'uono ni Oscar osedhi mabor ni nyathi mosemiyo kama entie kata ka wan ka kata nyithindo moko romo go manyiri neno komiyo ji mor ohero mor to bende josiasa gi tiyo kode nikech paro ni kama entie en kama ji medo bede mang'eny. Appeal to the government to the politicians ni kik gitiyo tiya gi Oscar to giweye ni Oscar benefit gikonye mondo in be onwang' kaka onyalo konyore to kaka onyalo gi talent ne kaka onyalo konyo ko piny. Siso mar mbaka dhi nyime kendo an bende winjo ka sigunyu gwela atiaore pap mar temo tienda kod Oscar. Oscar wacho ni embe en kod mana lek mar bedo kod ngima molokore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e County Masiaya.